Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mata e chendo ni en Andruth Otieno kende nga morna mar bedo kodi odiechieng ka bende ageno ni sepuonjori nyaka ni wachak chendo ni nyaka kamwa gikeni. To kata kamano ka podi bende onge mosekethore kata achiel, thuolo pod ber kendo antiere kod dakteche mopogore kaka kawuono adwani mondo mi arwak daktari marwa ni daktari machiegni kendo wachak wapuonjre ipuonje oganda ka kendo igolo doke itwa kotende kod gigo monego beni wang'eyo mamoro moko wang'eyo ma in wuona ing'eyo kaka laktar. Kaka wachakega ibro nyiso ni nyingi nga inwod kanye ilonye weche mage kaito adonje twak. Nyinga Ambrose Nyangao, ana jagem yala kamoro ni Melia. Ana thietho gimiluongo ni general practice kata family medicine. Mane kakan kamano. Ero kamano nya daktari amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono kendo kaka isechung' kodwa kigolo puonj ne ogandawa. Ero kamano mathoth. Ero kamano. Adwani wagoye mbaka kotende kod pressure mapiny. Thoth ni wacho mana pressure mamalo, hypertension, remo maringo matek kod weche makamago. To wang'ega ni pressure ntiere koni gi koni. Ntiere nyalo bedo ringo mos kata ntiere pressure matin man piny mogik kod man malo zaidi. Kaunda heri mondo mwaketi maino e pressure mapiny. Ipani mai twak maber kwa goye mbaka odiechieng' ma kawuono daktari. Ma twak maber ahinya nikech nitie kaka ji mang'eny pok ong'iye maler, to nitie ji mang'eny mabe lal kaponi kata ngwito ngimagi nikech blood pressure dok piny ahinya. Ka kuom adiera ma wang'iyogo en high blood pressure, pressure man malo, to ka kuom adiera marachie mogik manyalo negi mayot mapiyo piyo en ka pressure dok piny kabisa. Koro ka pressure dok piny to nyiso ni remo ok nyal ringo machop kuonde ma gichope maber. Gichope pien, gichope obo maber, gichope obwongo maber, gichope e nyarogno bende maber. Mantiende ni koro dendi ok yud remo kako romo. Pressure no miyo gik ma remo kelo te chopo e seche moromogo. Koro ka pressure ni malo ahinya to nitie gik moketho, to ken piny ahinya to nitie rem mang'eny ma del ok yudi. Koro emomiyo ber ka wang'eyo ni to low blood pressure ni ten ang'o. To kiwinj ng'ato wacho ni low blood pressure kata high blood pressure, to nyaka bed nitie miluongo ni normal. Koro ka en piny mar normal tiluonge ni low blood pressure, ka en malo mar normal tiluonge ni high blood pressure. Koro ka poni remo ringo ma ndie kaka ipimo pressure, mana kaka ineno samoro ji dhi e machine to pimo tielo mandiga, tielo mar apiko, tiend gine, mana e pressure. Muya man kanyo no golo pressure. To koro mata en remo manieo to gorogo to giketo pressure kanyo. Koro pressure no kaber to nego bed ni mamalo somo 90 to mapiny to somo 50. Kaponi in gi kanyo tin e tong' mar bedo low blood pressure, ma kodok adoka piny matin, to matin pressure ni piny. Ka komedo dok piny e kaka ngima ni bedo atari. To kodhi malo ahinya to kokalo 120 lure gi higa be, kech nitie joma ikgi osekalo kochopo 140 to be bera. To nitie ng'eny joma pod tindo kochopo 120 over 80 kama, mane ma normal. Koro kokalo kanyo malo kendo obedo kagima en malo. Koro kawuono to wadwa we mamalo wadwa we normal wadhi mapiny. Nikech kitgi opogre matin. Nitie kaka kuonde moko maboydo magidwa chal to kitgi opogre matin. Kamano. Daktari aneno kikelo na andiko moko ka low blood pressure mabende dhowegi nyalo luonge kaka inyisowago kanyo no hypertension. Kaito aneno kikelo nwa bende kwan ka mang'eny daktari. Wuothe kodo okang' ka kaito wadhi nyime. Koro kwan gi to wakwongo wawe magi. Wakwongo wawe mabathegi. Kwan gi nyiso mamalo nitie kaka adundo gocho. Ka adundo o pump kama to omiyo remo ringo kadhi mbele. Mane pressure mamalo ni. Koro pressure madundo exact no ema kipimo to yudo ken 90. To sama dundo yue makoro remo duogo e donje iye mondo eko chako pump. Kadine beni onge pressure mamiyo remo dhi mbele kadhi nyime mbele kono, to dine remo no duogo chien. Nikech ki pump kama to kiwe kama ti ywayo manende oduogo chien. To Nyasaye no chwe maka kar mondo duog chien, to pressure manendo pump nego cha miyo podo dhi nyime mbele kata ka poni adundo pump cha podo yweyo. Koro pump yweyo mondo remo moko donj e kochako ter mbele kono. To samo yweyo no remo nego bende pod dhi ga nyime
kadhi mbele mane pressure makoro mapiny ni mane koro kokalo 90 ma wacho 60 to nanyiso unu 50 mano onge rach nikech lure ipime higa be opogre kanyo gender opogre jok mabet hikgi oniang ka ng'ama nigi conditions moko opogre matin koro 90 nyaka wi 60 ka komedo dok piny ka komedo bedo marach kaponi pressure ni nya chopo kae to koro in pane ji nyalo bedo ni koro chako mayuagi to ka chopo kae to most likely koro ok yot ahinya mondo iwaga nikech kichopo piny kanyo to koro chopo kama koro iromre ng'ama chal ka gima remo ok ringi moromo obwongo obo adundo mago gik ma very essential onego bed ni tiyo sate to gima miyo gitiyo maber en remo chopo kuro maber kelo oxygen maber to golo chilo mantie kanyo koro ka remo nyalo chopo kanyo gi pressure mapiny ahinya to konya kalo koro oringo mos koro ok ochal gini ok okonya ahinya kamano ileronwa maber mokalo kendo ipimonwa gimomiyo somo mamalo isomo kod mapiny gima malo en ang'o kaka seche ma remo adundo se pampe cha mane somo mamalo kaito seche ma adundo yweyo cha mane somo mapiny maka beto nego bed 90 kadhi malo kamano to kochako dhi piny ne 90 to koro wachako bedo kod wasiwasi awinjo kimulo kata weche mag higni kaachiel kod weche mag gender awinjo kata kimulo weche mag conditions kaka ng'ato nyalo bedo kod gik mopogore opogore wachak kod higni ere kaka low blood pressure kata pressure mar ringo mos tudore kod higni othoro chalo nade e higni mage koro gima timore ni low blood pressure thoro bedo mang'eny ahinya kaka ng'ato hike medo moniang kikalo higni 70 kadhi mbele yot ahinya mondo pressure chak lor gik mamiyo gitimre kamano to ng'eny ang' nwawach bang'e to e higni ma ndalo ma pod watindo gi to ng'eny ji onge wach low blood pressure mana ka gimoro kele to low blood pressure be inyalo ka ng'ato nigo to onge gimoro amora mowinjo koro ng'eny jok man gi low blood pressure kata remo mar adundo magwecho mapiny matin ng'eny gi onge kata gima giwinjo to ng'eny gi gin jok mabet hikgi oniang kata joma nigi tuoche mamoko koro gima dimi ing'e kama intie tapano wabo wacho kaka wadhi mbele gi mbakani kamano ata en mana ni wacho ni thoth ne kotoni kod higni joma higni osekalo 70 kadok ono yot ahinya mondo yud ka gini ema githo bedo gi pressure mapiny jok ma hikgi oniang kamano wamule gender matin kuom joma mine kaachiel kod joma wuone ong'eny kuom jomage wasekawo gender wasekawo higni ok ahinya ni opogore maduong' ahinya mana ni en tuoche moko ema koro riwre kode mamiyo yot mondo yude koma gender machielo joma chuo joma mine koro kaka joma mine e ndalo magi pek dipo ko yudo low blood pressure ka yot ahinya mondo yud kinde jomoko kuomgi to joma chuo to ng'eny gi gin jok ma kata dundo no bese bedo gi shida matin koro tinde dundo dwa ol koro dok piny kaito nitie weche moko mabet koro gimoni dichuo kata ng'ama miyo ma ni ng'ama yot ahinya mondo bedgo ok yot pimo mak mana ni kalure gi kit ngima gi tuoche moko mabiro emoyot pimogo ok just because of gender and gine kamano daktari pimna isimulonwa kata achiel kuom gigo manyalo bedo ni kelo low blood pressure en higni kata jogo matiere kod higni ma osedhi moniang nyalo bedo kode to ka opogore kod mano ang'o bende nyalo kele makoro adundo bukore ni ok pump maber remo ok ring kaka onego beno ringo mang'no kelnwa chandruoge mang'eny mani sechako temo ngekonwa kamano koro chandruoge mamiyo gini timore mokwongo en adundo nyalo bedo ni tuo moro wuonde ni koro nitie gimo miluonga ne ischemic heart disease koro adundo chako ol kuonde ma chal ka gima githoto gichako ol koro yudo ka chamber mar adundo kama remo nitie cha bedo malach to kosebedo malach to en tich matek mondo adundo koro opamp maber koro adundo chal ka gima dwa ol nikech osetiyo mang'eny higni mang'eny koro ol mayot mana achiel kuom gi mar ariyo
nitie tuoche moko kaka asewacho kanyo ka mine pek, nitie kaka hormones miyo pi dok wuok e del, wuok e hotogoro to bede e del mayot. Koro yudo ka samoro mine moko ka ndalo mage pek tiyuda ko faint mayot, kian gi dholuo faint nengo pache lala to onya kata gore piny, to mano gima jatimre. Mar adek, nitie tuoche moko ma miyo yot ahinya mondo ng'ato bed gi low blood pressure. Nitie infection, kaponi yudo infection moko kata ndalo corona ni kani winjo nitie jomoko mane collapse to samoro blood pressure no dok piny kabisa. Nitie tuoche moko kaka kaponi nigi poto mar remo e obo koni, iluongo ni pulmonary embolism. Samoro yudo ka complication ngene obo gadundo gocho gitiyo kamoro achiel. Koro ka nitie tuo moro e obo kono, samoro pressure doka piny kabisa. Nitie weche moko kaka ganya luongo ni allergy. Allergy, kaponi nigi allergy to reaction samoro miyo pi wuok e dendi te to donje e gine, wuok e hotogoro ka donje e dendi to pressure koro piny kanyo. Nikech gimo mane ok awacho mokwongo, gima medo miyo pressure bede ahinya en pump cha, hotogoro moringe kod remo manie kanyo. Ki iketo ka pump cha weak to pump pressure dok piny. Kaponi hotogoro moringe no yawre maduong' ahinya to remo ting'eno ok bi medre volume to bomiyo pressure dok piny. To kaponi remo maringe hotogoro no be tin ahinya to bo dok piny. Aparo mogik ma obvious ahinya en kaponi ng'ato ochwero remo mang'eny dichiel kata ng'ok gir dieo mang'eny dichiel, koro wito pi e dendi kata wito remo e dendi. Gik moko ariyogo jaduok pressure piny mayot ahinya. Kamano. Daktari, kipimna mana e yo machuok ni mondo mi ng'ato bed kod low blood pressure, ma en gima timorega tok higni, ochakachaka ni koro volume mar remo dok piny, hotogoro mag remo yawre, samoro pressure kata kaka adundo pump cha bende adundo chakol. En gima timore igni mos kose nena gimoro manyalo timore atima kadichiel tipo mana ka pressure no drop. Mokwongo nitie kind ariyo. Mokwongo nitie joma pressure gi yani apiny, chal ka gima dundo gino ne weak, to nikech pressure ng'eny gi, ka pressure ni piny to symptoms malong'o be onge ahinya e ng'eny gi. Koro ng'ato nyalo bedo no sega bedo ka nigi pressure mapiny, ma ka gimoro timore to koro dok piny ahinya eke ochako winjo symptoms. Koro ng'eny jok man nigi pressure matin iyudo ifwenyo mana ka kibahati ni ng'ato dhi pime to yudo ko pressure red piny ng'eny gi. To modong' to kaka ng'ama osebedo gi tuo adundo mang'eny to mano adundo chako ol, koro timore mos omedo madok piny kodok mos. Joma osebedo gi tuoche moko kaka diabetes bende en gima timore mos. En ane sama symptoms chakre, sama ranyisi chakre e kichako fwenyo to nyaka bende gini notimore atima ka timore mos. Kata kamano nitie matimore suddenly. Moko mane wacho ka ng'ato chwero remo mang'eny kata ng'ok mang'eny kata dio mang'eny ahinya, koro wito pi e dendi mang'eny dichiel to pressure drop dichiel. Kaeto nitie moko kaka ma wacho mar allergy cha, iromri ng'ama ochwero remo kata ng'ama wito pi e dendi, nikech kata bed ni remo pi pok owuok e dendi to wuok kama onego bede cha, wuok e hotogoro mar remo, koro miyo oonge iye kuro, koro remo chako ringo gi pressure mapiny nikech remo koro tin. Kaeto tie achiel moko yudo ka okana wacho, lakini wawacho masani nitie yedhe moko ma samoro watiyogo. Samoro thiedho tie gimithiedho kata ena gimoro ma itimo mar kaka yath moro ka akiana na luong nyinge nikech en trademark, yusa nyinge iluongo ni Viagra. Viagra kitiyogo to samoro nyalo duoko pressure no madok piny ahinya. Kamano. Ma ok ni yadhni miyo adundo gocho matek, remo ringo matek e del, oduoko pressure piny. Oduoko pressure. Hapa ni wamake kanyo wabogomba kanyo odiechieng' machielo kotiyo kod yedhe ma ji tiyo godo ma samoro nyalo kelo chandruok kaka del ma pile onego bed ni tiyo. Wamake gi kanyo.
Kwa waduogo to wadhi nyime en penj laktar kaka wuono wang'iyo low blood pressure. Bende isepimo pressure mari? Inyalo mana fwenyo kapo nono ni en piny, kapo nono ni opimi. To ka ok opimi tinyalo po ka koro dek ahinya ma daktari nowacho ni ok ber kata matin. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tong dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nadwaro timo creating wealth, koro awacho ni wachako wanda ni niwach ji mang'eny ohero chamo rech lakini gikia kuma ginya yudo rech maya Lake Victoria. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo pressure man piny kata low blood pressure. Daktari opimonwa gigo manyalo kele, opimonwa jogo mathoro bedo kode, to bendo wacho kata ni en gima nyalo lokore e nyiriri matin mokalo. Onyalo bedo ni en low to nyalo chikore nyiriri matin mobed severe. Seche mochikore no kata ngima ng'ato nyalo lal. Magi maduong' daktari nyaka wabedo siepa lakteche kata kwa je clinic nyaka wang'e ni remo ringo nade, adundo gocho nade, pressure chal nade mondo mi oganda yud kaka konyore. Nise wacho kata ni thothne thieth yudore kod gimokele. Adwani mondo mwachaka ni kod nikech ni sipimo gigo manyalo kele, wang'iya ne seche ma hotogoro mag remo oyarore, nyalo bedo tuoche ma samoro ng'ato bedo godo bang' higni mathoth. Amen. Koro ka hotogoro seyawre malach, nitie yedhe ma inyalo chiw ma miche matin. To kata ka pok ichopo yedhego, nitie nutrition, kan mana ngima kaka idak. Nutrition minya tiyogo, exercise minya timo mondo mi adundo ni obede gi teko matin. Nitie chiemo moko ma nutritionist nyalo advise ni koro magi to negi cham mang'eny moloyo mondo gimiye gineno otegno matin. To nitie tuoche moko bende mamiyo hotogoro yawre malach. Kaka nitie tuo moro achiel machon ne ng'eny tiyo ko ng'eny ahinya ni iluongo ni syphilis. Obe onyalo miyo oyaro hotogoro maduong' ma ai adundo kadhi e del te, iluongo ni aorta. Yot ahinya mondo yud ka aorta no koro yarore
mamiyo duoko pressure piny ka dundo go ni to chalo ng'amo goye odonje e dara moro kendo to duoko pressure piny koro mago gik makiyudo to nyaka thiedh temo ma daktari seche ma wacho ni utogoro yawre wanyalo kawo kata ranyisi mar pipe kata tap mar pi donge daktari kapo nono ni pi wuok kamoro to iyudo ka pipe no duong' owuok ka gima oyare gi kanyo koro mondo mi pigno ring maber moro ok nyal bedo maber koro nyaka lor pipe no mi tighten matin to kata king'iyo kaka joma luoko geche car wash nitie kama ineno ka giwinyo matin to pi chirre matek moloyo koro matin kanyo koro giduoko otogoro mar pigno odok matight matin pi chirre mang'eny makata in kikawo pipe to diyo konchiel tineno ka koro pi chirre mang'eny same pressure onge gimi change to imiyo koro bedo manaro matin koro kinya yudo yath moro manyalo nitie yedhe minyalo tigo maduoko hotogoro mondo bede mabet tight matin kama ne wang'iyo kacha bende nok mar pi e del ama bende nyalo miyo pressure dok piny mamule ka bende daktari ahinya kendo nok mar pi nyaka nyise ranyisi mar iluongo nang'o nyaldiema en ga tuo mar nyaldiema donge en nyaldiema koro tuo mar nyaldiema samoro miyo ng'ato ng'ok mang'eny dichiel to diyo mang'eny dichiel ma en tuo mar remo onge mowuok kata matin to pi owuok chiegni te koro en tuo ma kithiedho to koro imeda pi e del timedo pi kaluwore gi kaka ipimo ng'ano nikech be ok idwa meda pi apiya nya bende pi motimo sukari nya mede pi motimo minerals pi mimede del go be inyisi ni mane monego mede nikech nitie kaka sama pi wuok no to wuok gi madini moko koro ber ki replace madini go ko seche mimedo pi no otherwise kimedo pi ma piwa to big no chako kala nikech onge gima kete kanyo kamano ma kikiwacha ni ano seyuda gi low blood pressure kura mudho pi amudho pi mondo mi pi obede denda samoro oken pigi ni emomiyo itire kod low blood pressure nyaka non malongo kiwuotho gi daktari ni koro nikech iyudo ka samoro ng'ato diyo to ng'ok to penjo to koro pi ma mang'eny gi nyaka gine nyarogno idwa pimo to tiyo nade nikech kok ipimo mano tikia ni ang'owa monego pi mane monego chiw maber kata monego chiw mang'eny kiketa pi lilo to mano pi ichal mang'ama keto pi e rachungi nyalo kala koro dwaro ni iket pi ma kare to seche michiwo pigni be ithiedho gimomiyo gini kaporo ni nyaldiema nyaka thiedh nyaldiema no kamano mondo kik omedre landre e pur Davido kimulundwa gimoro kaka poto mar remo yo niwacho ni kanye e adundo kamoro e obo mulna mano nitie kaka remo samoro poto to kochope adundo tigoye odhi obo nikech kanye kama remo kalete adundo kaeto bo kaeto duoge adundo to dhi del mamoko koro kodhi ochope obo kata mo odino nikech chalo gi modino kamachielo koro okend thuolo te adundo ni be ng'en koro temo no pump to wijo ka ol to mar ariyo komodhieno onge kaka remo kalo maber ka remo kokalo kocha to remo maduoge adundo duogo matin miyo nyiso ni koro the next time madundo gocho to remo madhi e del odok piny matin koro mage gik momiyo remo samoro pressure dok piny nikech kaka ne temo pampecha odhi kucho moko kuro to moduogo tin kendo michaki pump mar ariyo kori pump matin ka sa koso go timre mang'eny to remo madong'e adundo kocha medo bedo mang'eny kaluwore gini kaeto nitie kamoro e adundo kono e obo kono be mawacho ni pressure ni ng'eny ahinya nikech nitie kaka odine kamoro koro kidino pressure to nitie pump dong ichopo kamonya barre koro del to nigi regulation koro oduoko wacho ni kik wa pump matek ahinya nikech nitie kaka remo bo bedo mang'eny kama koro adundo chako gocho mos nikech ok odwa ni oketh gik mamoko kama to mar poto ni tiwacho ni thiedho nango daktari to nyaka imiye thieth mamiyo nyaka ike poto mopoto no mondo ong'inyre mos mochako duogo remo moringi nitie achiel kuom gima koro dhi odino kabisa moketho obo mo kata samoro
obo wang otho koro idhi tigolo idhi ti iyango kanyo tigolo obo kamotho no ti igine iwe mabeyo pod dhi nyime to yath machielo mane ndaluongo nyinge ni Viagra be chon kiwacho adier thieth manomiyo fwenye ne en gan mondo yaw otogoro mek mani obogi tema ng'ato nofwenyo ka seche moyawo gini to okelo effects moko otiyo tije mamoko ma bende tinde ok apar kitiyo kode ahinya e weche mag yawo otogoro pod itiyo kode mang'eny to kaka jowa manie insurance samoro ng'iyo kato wacho to ng'ama nie ICU ni to umi yadhne nang'o to nikech nende miye mondo konye koro kobo konye. Kidieny machielo mane wacho ni nyalo kelo low blood pressure en higni koseniang iyudo ka koro pressure nyalo chako dok piny mano to kapar kantiere kaka inyalo thiedhi en mantiere kaka wanyalo dak kode nitie kaka wanyalo dak kode kuos be ithiedha nikech kinyalo bedo ni modho pi to nitie chumbi mang'eny moromo e dendi to nyiso pigno nyalo bedo e dendi moromo koro nyalo chamo chiemo man gi chumbi maber ok mang'eny chiemo maber kaeto pi be omodho makare to tich be samoro ko ti mang'eny ahinya manyalo olo ne adundo nikech kaka imedo bedo ng'ama duong' be dware adundo ol koro timo exercise matin tichiemo maber tidak maber nikech oseyud kata ma paro mang'eny mek obwongo be samoro drop pressure kamano koro ber ka jogi wadak kodgi maber kik wachop kama Western World ti osechope ni ka jodongo tikawo iterogi e home moro gidak wadagadaga kodgi mondo giwinj ahinya mor mane gin go kapod gitek tiyudo ka gik moko kaka hypertension pressure matino bedo matek yudo e kindwa kamano. Paro mang'eny bende nyalo miyo ng'ato bedo kod hypertension. Paro mang'eny miyo ng'ato bedo hypertension nikech paro miyo gik mang'eny timore. Kaka nyalo kelo hypertension kaka chopo kama koro omiyo koro dendi te ol nyaka pump mar gine mena adundo. Kamano. Isemulonwa chandruoge kata hinyruoge manyalo biro kotere kod low blood pressure kata kamano ne wasemulo ni parne giuru kata ging'eyo complications kopogore kod tho nikech ne wacho ni ng'ato nyalo wito ngimane mapiyo mokalo ka itiere kod low blood pressure moingo kaponono ni ng'ato itiere kod high blood pressure. Kamano. Complication maduong' ahinya nikech adwa kete machuok nikech samoro kidhi deep ahinya maduong' ahinya en kaka remo ok chop e kuonde monego chopie ma en obwongo chopo kama obwongo koro bende chako tho I use the word no tho koro koti malong'o koko chope obo maber obo be chako ol koro koti malong'o koko chope nyarogno malong'o to chopo kama nyarogno be chako shut down koro iluonga ni multi organ failure nikech pressure ok chope organs go maber iyudo ma ka gilwar achiel kapo ni sebedo gi jatuo kuonde ma jatuo ma kaka ICU to samoro isewinjo ni ng'ani nigi multi organ failure gini fail to machielo fail nikech ok giyud moromo koro chopo kama ginya tiyo moromo to mano e summary mar kaka complications meke bedo matiende ni gimoro amora kata blood vision ma wacho ni wang'i koro neno ma miri chopo kama koro wang'i ok nya tiyo maber kamano. En gimoko de gwa kawgo juma kata matin nikech seche ma obwongo chako tho ting'ini obwongo ema obwonge del obwongo e dhano ibiro ni kuonde mopogore opogore del chako shut down anyiroke bende nyarogno ema ng'eyo ni ogol ochungo achul chilo mane del ogolo ang' osebedo kod kidney failure kidney failure ka wang'eyo ni ang' ndwar gik moko kaka dialysis kod gik makamago mabende thiethne ni malo mokalo kwawere gi mago iyudo ni chuny kata adundo bende ok ti maber en chandruok maduong' matamre gi nono kabisa. Wang'eyo ni kaka wanyalo geng'o thuolo mar bedo kod hypertension. Maduong' mokwongo ni sasa moyudo thuolo kata sasa para to wadhi wapimie ni to pressure wachal nade inya bedo kinywa kingima to kara gimoro timi. Mar ariyo onego be ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo exercise mago gik makadak nindo maber ok awacho wach nindo lakini nindo malong'o ber ka ng'ato nindo malong'o tie ji mang'eny ma wacho ni onego nind seche madhi aboro to apani kine kinda 6 gi 8 kanyo be ok rach ahinya aboro ng'eny ga aboro bet ng'eny gi piny gi dich mwadich goni to kikwa gimonego wayier
en kama wadake gi kuma watimo. Ng'eni odiechieng' achiel kichiewo to nitie gik mang'eny mitimo mabe ok ochuno ni nyaka tim. To ilawo moko to kasama seche moko rumo ma sama koro sandini do chiegni chopo koro kidwa tieko gik ma onego itim seche manende onego ineno cha. Koro kipangri maber to be aboro ok ng'eny ahinya. En 1/3 of the day, achiel kuom adek of the day inendo, ariyo kuom adek of the day ineno itimo gigi. Kaeto wabed jok ma riwre gi ji kanyakla nikech paro mang'eny samoro ikela gi bedo ni in kendi. Koro usiko wuoyo gi ji mang'eny. Koro ngima maber ema nya duoko ni blood pressure ni mondo obed kare. Kiwinjo kaka wuono to chal ka gima high blood pressure be mane ka kithiedhe. Matiende Nyasaye nochwewa no mondo wadag maber, ok kik wadag waparre mang'eny, wachiemo ma excess kata wachiemo magine. Kik idhi sakahola kaka jok sakahola ka moko kuomgi nyalo bedo kata ne pressure manodoka piny mochopo kama koro nikech stress kachiel kod midhieri mag ngima tiwacho kamoro kanyo ni Nyasaye nowacho ni mondo mi wadag maber wa enjoy in the land of the living. Iro kamana nya daktari wach mogik minyalo weyo wago odiechieng' ma kawuono. Wach mogik en machuok ahinya ni watem wang'i ngimawa kama wantie gimwatimo watim moderately, kik watim excess, gik mwachayo e ngimawa kik wacha. Kiwinjo ka gimoro rami matin kik icha. Samoro chunyi molit ni dhi tiyo gi pesa ni mondo daktari oneni. Pesa midhi tiyo gono nyalo konyo ngimani midhi los pesa moko mang'eny. Koro wadag chiemo maber, wadag kama bet mor en gimi create makendi. Ok ochuno nyaka ng'ato kelni mor. Nitie kaka inyalo yudo kama imore, mbaka migoyo, jomigogo mbaka gik mitimo. Koro mano e gima dwa nyiso ni ngimani ni en emomiyo inyalo loso mwandu ni. Ngima en mwandu mane bottom line. Ngima en mwandu. Ero kamana ahinya. Ero kamano daktari, amor mar bedo kodi to wach maduong' ma oganda wa kik wigi wil godo ni ngima ni en mwandu ni maduong' matamre gi nono. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo chenro mar penj laktar. Ngima ni ema duong' kik ich lit ma kinyaka gi pesa midhi neno go laktar kiwacho ni adhi tiyo gi pesa mang'eny miwacho ni ng'eny no samoro nyalo geng'o gik mathoth kachiel kod ngima ni bende nyalo ritore nikech idhi mondo mine laktar seche ma ichich kata iwinjo ka gimoro rach e dendi. To wacho kacha niya bed mamor, bed go ganda, bed go anyuola, ibo yudo kata paro mang'eny bro dok chien, pressure mane dhi piny ahinya cha bro ringa maber. To maduong' moloyo ni chiemo maber, rit ngimani nikech mano e mwandu maduong' moloyo mwandu duto te ma dhano nyalo bedo godo. Mata icheno ni en Nduto Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 # to get blessed. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa modwa wacho wache to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, Saa 3 otieno. Kik bai.
Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Lokasa yambo. Mbote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakre safaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pingo tingo edro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. See you there. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo pressure man piny kata low blood pressure. Daktari opimonwa gigo manyalo kele, opimonwa jogo mathoro bedo kode, to bendo wacho kata ni en gima nyalo lokore e nyiriri matin mokalo. Onyalo bedo ni en low, to nyalo chikore nyiriri matin mobed severe. Seche mochikore no kata ngima ng'ato nyalo lal. Magi maduong' daktari ni nyaka wabedo siepa lakteche kata kwa the clinic nyaka wang'e ni remo ringo nade, adundo gocho nade, pressure chal nade mondo mi oganda yud kaka konyore. Nise wacho kata ni thothne thieth yudore kod gimokele. Adwani mondo mwachaka ni kod nikech ni sipe gigo manyalo kele, wang'iya ne seche ma hotogoro mag remo oyarore, nyalo bedo tuoche ma samoro ng'ato bedo godo bang' higni mathoth. Amen. Koro ka hotogoro seyawore malach, nitie yedhe ma inyalo chiw ma miche matin. To kata ka pok ichopo yedhego, nitie nutrition kan mana ngima kaka idak. Nutrition minya tiyogo, exercise minya timo mondo mi adundo ni obede gi teko matin. Nitie chiemo moko ma nutritionist nyalo advise ni koro magi to negi cham mang'eny moloyo mondo gimiye gineno otegno matin. To nitie tuoche moko bende mamiyo hotogoro yawre malach. Kaka nitie tuo moro achiel machon ng'eny tiyo ko ng'eny ahinya ni iluongo ni syphilis. Obe onyalo miyo oyaro hotogoro maduong' ma ai adundo kadhi e del te, iluongo ni aorta. Yot ahinya mondo yud ka aorta no koro yarore mamiyo duoko pressure piny. Ka dundo go ni ito chalo ng'amo goye odonje e dara moro kendo to duoko pressure piny. Koro mago gik makiyudo to nyaka thiedh te moko. Ma daktari seche ma wacho ni hotogoro yawore wanyalo kawo kata ranyisi mar pipe kata tap mar pi. Donge daktari kapo nono ni pi wuok kamoro to iyudo ka pipe no duong'. Owuok ka gima oyare gi kanyo. Koro mondo mi pigno ring maber, moro ok nyal bedo maber. Koro nyaka lor pipe no mi tighten matin. To kata king'iyo kaka joma luoko geche car wash, nitie kama ineno ka giwinyo matin to pi chirre matek moloyo. Koro matin kanyo koro giduoko ma hotogoro mar pigno odok matight matin, pi chirre mang'eny. Ma kata in kikawo pipe to diyo konchiel tineno ka koro pi chirre mang'eny. Same pressure onge gimi change, to imiyo koro bedo manaro matin. Koro kinya yudo yath moro manyalo, nitie yedhe minyalo tigo maduoko hotogoro moro bede mabet tight matin. Kamano. Ne wang'iyo kata bende nok mar pi e del ama bende nyalo miyo pressure dok piny. Wamule ka bende daktari. Ahinya kendo nok mar pi nyaka nyise ranyisi mar iluongo nang'o nyaldiema en ga tuo mar nyaldiema dong. En nyaldiema. En nyaldiema.
Koro tuo mar nyaldiema samoro miyo ng'ato ng'ok mang'eny dichiel to dio mang'eny dichiel. Ma en tuo mar remo onge mowuok kata matin to pi owuok chiegni te. Koro en tuo ma kithiedho to koro imeda pi e del, timedo pi kaluwore gi kaka ipimo ng'ano, nikech be ok idwa meda pi apiya. Inya mede pi motimo sukari, inya mede pi motimo minerals. Pi mimede del go be inyisi ni mane monego mede, nikech nitie kaka sama pi wuok no to wuok gi madini moko. Koro ber ki replace madini go kwa seche mimedo pi no. Otherwise kimedo pi ma piwa to pigno chako kala nikech onge gima kete kanyo. Kamano. Ma kikiwacha ni ando se yuda gi low blood pressure kura amodho pi mondo mi pi obede denda. Samoro oken pigini emomiyo itire kod low blood pressure nyaka non malongo kiwuotho gi daktari. Ni koro nikech iyudo ka samoro ng'ato diewo to ng'ok to penjo to koro pi mipimo mang'eny gi nyaka gine nyarogno idwa pimo to tiyo nade, nikech kok ipimo mano tikia ni ang'owa monego pi mane monego ichiw maber kata monego ichiw mang'eny. Kiketa pi lilo to mano pi ichal ma ng'ama keto pi e rachungi nyalo kala. Koro dwaro ni iket pi ma kare to seche michiwo pigni be ithiedho gimomiyo gini tuoni ni nyaldiema nyaka ithiedh nyaldiema no kamano mondo kik omedre landre e pur. Dawinjo kimulunwa gimoro kaka poto mar remo eyo niwacho ni kanye e adundo kamoro e obo mulna mano nitie kaka remo samoro poto to kochope adundo tigoye odhi obo, nikech kanye kama remo kalete adundo kaeto bo kaeto duoge adundo to dhi e del mamoko. Koro kodhi ochope obo kata mo odino, nikech chalo gi modino komachielo, koro oken thuolo te adundo ni be ng'eni koro temo no pump to wijo ka ol to mar ariyo komodhieno onge kaka remo kalo maber. Ka remo kokal kocha to remo maduoge adundo duogo matin, miyo nyiso ni koro the next time madundo gocho to remo madhi e del odok piny matin. Koro mage gik momiyo remo samoro pressure dok piny, nikech kaka ne temo pampecha odhi kucho moko kuro to moduogo tin kendo michaki pump mar ariyo koro pump matin. Ka sa koso go timre mang'eny to remo madong' e adundo kocha medo bedo mang'eny kaluwore gini. Kaeto nitie kamoro e adundo kono e obo kono be mawacho ni pressure ni ng'eny ahinya, nikech nitie kaka odine kamoro, koro kidino pressure to nitie pump dong' ichopo kamonya barre, koro del to nigi regulation, koro oduoko wacho ni kik wa pump matek ahinya nikech nitie kaka remo bo bedo mang'eny kama koro adundo chako gocho mos nikech okodwa ni oketh gik mamoko kama. To mar poto ni tiwacho ni thiedho nang'o daktari? En to nyaka imiye thieth mamiyo nyaka ike poto mopoto no mondo ong'inyre mos mochako duogo remo moringi. Nitie achiel kuom gima koro dhi odino kabisa moketho obo mo kata samoro obo wang', otho. Koro idhi tigolo idhi iyang'o kanyo tigolo obo kamotho no igine iwe mabeyo pod dhi nyime. To yath machielo mane ndaluongo nyinge ni Viagra be chon kiwacho adier thieth manomiyo fwenye ne en gan mondo yaw otogoro mek mani obogi tema ng'ato nofwenyo ka seche moyawo gini to okelo effects otiyo tije mamoko. Ma bende tinde ok apar kitiyo kode ahinya e weche mag yawo otogoro. Pod itiyo kode mang'eny, to kaka jowa manie insurance samoro ng'iyo ka to wacho to ng'ama nie ICU ni to umi yadhne nang'o to nikech nende miye mondo konye koro kobo konye. Kidenji machielo mani wacho ni nyalo kelo na low blood pressure en higni koseniang'. Iyudo ka koro pressure nyalo chako dok piny. Mano to kapar kantiere kaka inyalo thiedhi, en mantiere kaka wanyalo dak kode, nitie kaka wanyalo dak kode. Kuos be ithiedha nikech kinyalo bedo ni modho pi to nitie chumbi mang'eny moromo e dendi, to nyiso pigno nyalo bedo e dendi moromo. Koro nyalo chamo chiemo man gi chumbi maber, ok mang'eny, chiemo maber, kaeto pi be omodho makare,
to tich be samoro ko ti mang'eny ahinya manyalo olo ne adundo nikech kaka imedo bedo ng'ama duong' be dware adundo ol koro timo exercise matin tichiemo maber tidak maber nikech oseyud kata ma paro mang'eny mek obwongo be samoro drop pressure kamano koro ber ka jogi wadak kodgi maber kik wachop kama Western World ti osechope ni ka jodongo tikawo iterogi e home moro gidak wadagadaga kodgi mondo giwinj mor mane gin go ka pod gitek tiyudo ka gik moko kaka hypertension pressure matino bedo matek yudo e kindwa kamano. Paro mang'eny bende nyalo miyo ng'ato bedo kod hypertension. Paro mang'eny miyo ng'ato bedo hypertension nikech paro miyo gik mang'eny timore. Kako nyalo kelo hypertension kaka chopo kama koro omiyo koro dendi te ol nyaka pump mar gine men adundo. Kamano. Isemulonwa chandruoge kata hinyruoge manyalo biro kotere kod low blood pressure kata kamano ne wasemuloni parne giuru kata ging'eyo complications kopogore kod tho nikech ne wacho ni ng'ato nyalo wito ngimane mapiyo mokalo ka itere kod low blood pressure moingo kaponono ni ng'ato tiere kod high blood pressure. Kamano. Complication maduong' ahinya nikech adwa kete machuok nikech samoro kidhi deep ahinya maduong' ahinya en kaka remo ok chop e kuonde monego chopie ma en obwongo chopo kama obwongo koro bende chako tho I use the word no tho koro koti malong'o koko chope obo maber obo be chako ol koro koti malong'o koko chope nyarogno malong'o to chopo kama nyarogno be chako shut down koro iluonga ni multi organ failure nikech pressure ok chope organs go maber iyudo ma ka gilwar achiel kapo ni sebedo gi jatuo kuonde ma jatuo ma kaka ICU to samoro isewinjo ni ng'ani nigi multi organ failure gini fail to machielo fail nikech ok giyud moromo koro chopo kama ginya tiyo moromo to mano e summary mar kaka complications meke bedo matiende ni gimoro amora kata blood vision ma wacho ni wang'i koro neno ma miri chopo kama koro wang'i ok nya tiyo maber kamano. En gimoko de gwa kawgo juma kata matin nikech seche ma obwongo chako tho ting'eni obwongo ema obwonge del obwongo e dhano ibiro ni kuonde mopogore opogore del chako shut down anyiroke bende nyarogno ema ng'eyo ni ogol ochungo chilo mane del ogolo ang' osebedo kod kidney failure ka kidney failure ka wang'eyo ni ang' ndwar gik moko kaka dialysis kod gik makamago mabende thiethne ni malo mokalo kwawere gi mago iyudo ni chuny kata adundo bende ok ti maber en chandruok maduong' matamre gi nono kabisa. Wang'eyo ni kaka wanyalo geng'o thuolo mar bedo kod hypertension. Maduong' mokwongo ni sasa moyudo thuolo kata sasa mwapara to wadhi wapimie ni to pressure wachal nade ichinya bedo kiwinyo kingima to kara gimoro timi. Mar ariyo onego be ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo exercise mago gik makadak nindo maber ka wacho wach nindo lakini nindo malong'o ber ka ng'ato nindo malong'o tie ji mang'eny ma wacho ni onego nind seche madhi aboro to apani kine kinda 6 ga 8 kanyo be ok rach ahinya aboro ng'eny ga aboro bet ng'eny gi piny gi dich mwadich goni to kikwa gimonego wayier en kama wadake gik mwatimo ng'eni odiechieng' achiel kichiew to nitie gik mang'eny mitimo mabe ok ochuno ni nyaka tim to ilawo moko to kasama seche moko rumo ma sama koro sandhini do chiegni chopo koro kidwa tieko gik monego tim seche manende onego ineno cha koro kipangri maber to be aboro ok ng'eny ahinya en 1/3 of the day achiel kuom adek of the day inindo ariyo kuom adek of the day ineno itimo gigi kaito wabed jok ma riwre gi ji kanyakla nikech paro mang'eny samoro ikela gi bedo ni in kendi koro usiko wuoyo gi ji mang'eny koro ngima maber ema nya duoko ni blood pressure ni mondo bed kare kiwinjo kaka wuono to chal ka gima high blood pressure be mane ko kaka kithiedhe matiende Nyasaye nochwe wono mondo wadag maber ok kik wadag waparre mang'eny wachiemo ma excess kata wachiemo magine kik idhi shakahola kaka dok shakahola ka moko kuomgi nyalo bedo kata ne
pressure manodoka doka piny mochopo kama koro nikech stress kachiel kod midhieri mag ngima tiwacho kamoro kanyo ni Nyasaye nowacho ni mondo mi wadag maber wa enjoy in the land of the living. Ero kamana nya daktari wach mogik minyalo weyo wago odiechieng' ma kawuono. Wach mogik en machuok ahinya ni watem wang'i ngimawa kama wantie gimwatimo watim moderately, kik watim excess, gik mwachayo e ngimawa kik wacha, kiwinjo ka gimoro rami matin kik icha. Samoro chunyi molit ni dhi tiyo gi pesa ni mondo daktari oneni. Pesa midhi tiyo gono nyalo konyo ngimani midhi los pesa moko mang'eny. Koro wadag chiemo maber, wadag kama bet mor en gima i-create makendi. Ok ochuno nyaka ng'ato kelni mor. Nitie kaka inyalo yudo kama imore, mbaka migoyo, jomigogo mbaka, gik mitimo. Koro mano e gima dwa nyiso ni ng'i ngimani ni en emomiyo inyalo loso mwanduni. Ngima en mwandu mane bottom line. Ngima en mwandu. Ero kamano ahinya. Ero kamano daktari, amor mar bedo kodi to wach maduong' ma oganda wa kik wigi wil godo ni ngima ni en mwandu ni maduong' matamre gi nono. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo chenro mar penj laktar. Ngima ni ema duong' kik ich lit maki nyaka gi pesa midhi neno go laktar kiwacho ni dhi tiyo gi pesa mang'eny ni wacho ni ng'eny no samoro nyalo geng'o gik mathoth kachiel kod ngima ni bende nyalo ritore nikech idhi mondo mine laktar seche ma ichich kata iwinjo ka gimoro rach e dendi to wacho kacha niya bed mamor, bed go ganda, bed go anyuola, ibo yudo kata paro mang'eny bro dok chien, pressure mane dhi pinya inyacha bro ringa maber. To maduong' moloyo ni chiemo maber, rit ngimani nikech mano e mwandu maduong' moloyo mwandu duto te ma dhano nyalo bedo godo. Mata icheno ni en Ndutho Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masane. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better.